gi ng'ano mamiyo bedo nang'o. Wadwa dhi e kaunti ma Nairobi, wawinje koya e dho jodak ma Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo ka in e studio, abiro iri achiel kachiel ka nitiere chuny boma ma Nairobi kama wadwa kawo pach jowuoth e wi joriemb nyamburko mamine. Wadwa gigonwa ni to giwinjoga nade e sama oting'gi gi joriemb nyamburko mamine. Kopogore gi mano, wadwa kendo kawo pach joriemb nyamburko machuo. Wadwa gigonwa ni to be gisega tero nyamburko magi ne joma mine mondo olosi. To ka gisetero, nobet nade? To ka podi ang'o momiyo pok gitero joma mine nyamburko magi mondo olosi? We wawinj pach jopiny. Nyinga iluonga ni Joseph Owet. Atiyoga gi geche magi ma Kagundo Road. Koro awinjo penjo ni kasetero ni ga joma mine gari mondo losnwa. Pok nwatero nikech gimomiyo. Mokwongo pok aromo ga gi miyo, lakini mang'eny ahinya miyo ing'eno kwa tije matek mag makanika gi. Wan wang'ie ni joma chwe monego otim. Koro ng'ama miyo ok ayie godo, ok wa trust gini ginyalo losonwa geche kaka chunywa dwaro. Mane momiyo pok wamiyoga. Be kata ka miyo biro penji na dwaro mondo alosni gari. Gima kwongo bedo kode, abedo gi chich kode. Apenje ni be idhi losona gari kaka dwaro. Enda kodonje e buo gari kacha mondo otwe kata chuma manie buo gari. Neno, gimoro kaka spring kakon mondo otwe na kata brake. Ing'eni abo chich ni miyo ni be idhi twe na brake ka chopo rido ni gari no nyalo lose kata ginene brake. Neno, lakini ng'ama dichuo ko twe na to ang'e gi chunya achiel ni gari no twe brake maber. Mane momiyo okwamiga mona ahinya tiji ang'ono losonwa geche. Kwa majina yangu naitwa Isaac, driver wa City Shuttle. Wanawake madriver ni wengi, mademu nao wanawake conductor ni wengi. Hao wako sawa, hata mimi nafanya na mmoja kwa hii gari yangu. Si tunakosa kupeleka gari kwa mekaniki wanawake sababu hakuna. Na hatujawahi waona. Kwa hivyo watie bidii pia, wajimwage kwa hiyo ugingo wa kuwa mechanic. Tutakuwa tunawapea kazi, tutakuwa tunawashughulikia pande hiyo ya kutengeneza magari. Kwa majina ni Kasha hapa, dereva hatari pale Kangundo Road. Gari unaiona ndio hiyo mboko hapo. Mambo ya garage hapo mimi na experience, nimeenda garage nimefanywa service na mdemu. Sasa unajua pale utakuwa 100% sure. Ule atakuwa na mambo mingi. Unajua mwanaume pale utapata kona kiburi, mara sijui nini anakufanyisha, yani dakika kama 30 anakufanyia wana. Unajua madam atakuwa atenda straight to the point. Hapo na mimi siwezi complain kuhusu madem mambo ya garage. Madem wako sawa hapo. Makonda pande ya madem hapo kwanza ndio iko sawa, wera inafanyika vizuri. Unajua madonda nayo hao vijana siku hizi washaka pale tumbo mbele wanaibia madere. Unajipata huko nyuma pesa imepotea. Wewe umejihesabia do yako. Ule dem unajua ataogopa juu yako kazi, anachunga pia kazi yake. Kwa majina naitwa Brian Omondi. Mimi napandanga PSV. Ambi siwezi ogopa msichana akiondesha gari mwanamke kwa sababu anaondesha gari kwa utaratibu kushinda kulingana na wanaume. Wanaume wako rafu, wanaangalia masaa. Ukiangalia wanaume wanaondesha nganya na mwanamke akiondesha nganya kuna difference. Wana consider wateja wao. Mimi nasema wasichana waingie kwa hii kazi ya kuondesha gari ya PSV. Mago e pach jopiny ma wayudo kawuono kendo kura dugu ire studio Lydia Okeyo kowuok e chuny boma ma Nairobi. Nyinga Lucy Awuor. Erokamano ahinya Lucy Awuor, achiel kachiel koya e chuny boma ma Nairobi. Mano en Jafwa Marwa Nyakorom